In ipenja kombe to an chunya lit. Chunya lit. Kendo chunya lit kidonjo ot kaendi atichako ng'iyi gi piny e tiend piny nyaka malo to kadok ang'iyi ka gichal koro chunya lit kaneni. Mbetieza. Mbelelele. Bana ng'ata bwana. Ai. Dongen ma. Kusen mane. Ageno ni winjo maber. Giri moro amora ok abi kawo. Obed ot. Pesa. Gimoro amora mibiro miya ok abi kawo. Nyaka chieng' nikelna nyikwayo mabiro bedo e dala. Odno abiro donje ka isemiya nyikwayo e dala. To mana ma mari, mari iwuon. Slippers bang'ine nyaka orwaki makwar umoja. Nyaka orwak umoja. Bana nyaka ta. Bana ok apar ki onya yudo dichwo manya. I'm the boss. Radi radi. Bana dong yie. Omere fuo. In inyalo sero mana nyiri modenyo kata mon moko motar kuonde onge gima in go. Jadolo, jadolo, iwana digi injili manolo. Jadolo, jadolo, akwai mondo iland injili maradie. Nyiri magwenga, iwuono gi hera, imiyo waketo utewa jadolo. Monywa gi nyingi e gweng'wa kae, ah, jadolo. Jadolo, jadolo, iwuono digi injili manolo. Jadolo, jadolo, akwai mondo iland injili maradie. Nang'o bwana? Eh, ber ber. Eh, Idhi maber. adhi maber. To nyoro itiyo nade? Nyoro ne atiyo 10 units. To dak ioro na pesa. Natiyo gi pesa. Itiyo gi pesa? Nitie kaka nayudo emergency. Koro emergency kitiye go dong ing'isa mondi kitiyo gi pesa. Itiyo gi pesa na nade? En emergency kaka nanyako. In gi pesa adi sani? Sani an mana gi 500. 10 units dong en 1000. Eh, Koro adwa pesa ka sani. ok ibi ng'ado. Ah, miya pesa ka. Miya pesa ka. Onge gima ng'adi, miya pesa ka. Ing'ado en Sara. Miya pesa bwana. Miya pesa. Ok adwa story mang'eny. Miya pesa. Bwana ing'e ni koro nandiki ni kwala bwana. Jadolo, Eh. Onge gima ng'ado bwana, miya pesa mano dong' cha te bwana. opak ruoth uru. Eh, yes. Adwa pesa ka bwana. Eh? Miya pesa. Yawa, donge wacho ni dhi ng'ada kata. In gi pesa adi ofuki sani? Sani an gi 400. 400. Amis, chal ka gima un gi wach moro kae. Eh, aloso wach moro gi jatendani. Oh, Eh, tang'o motimore? ah, an wach kanisa an awerago kabisa, ok adwar, ok adwar wach kanisa sani. Jachien ok mi duong'. Ah. Kanisa ochwanyi gang'o? In iseng'eyo gima osetimore na? Ang'o motimore jadolo? Inyalo paro chieng' moro mane idhi moiyal e kanisa na kacha. Chieng' mane iyalo wach mar jela cha. Jogalatia 5. Eh, Jogalatia 5, eh, mar Jogalatia 5 cha. Yes. Ang'o motimore? Ok inyal paro gima notimore chieng'. Oh, kijana moro ma nyadundo moluwo ira to gimoro mopong' kamae. Bas. Mano dwa tong'a ma awacho kar onego wayal gi helmet. Bas, bas, mano. Kijana no kaka nodhi, en kaka nowuok ka nodhi mana yawo kanisa. Nyathi cho yawo kanisa ni. Omboto, oyawo kanisa, kata warruok owarre kure, dong' nothaga e kanisa ka seche te. To nyathi to yawo kanisa nang'o? Jokristo nodar te kaka nyathino noyawo kanisa no, Jokristo odar te e kanisa no kaendi ma adong' gi kanisa, adong' gi kombe. Nyathino okuodo wiya, okuodo wiya kabisa. Eh? Dadi gino kethore manade ya? Rombe manade miketo nigi sitima. Niketho rombe, rombe ma wan waruwo nigi mana duol, in iyedhori, iyedhori, iketo nigi sitima. Ma ok rombe biro kwayi ni migi nafas mondo giged e dala. No, no. Omboto ng'atuo. Daddy is. Eh. Ai, ilal osiepa. Aber. Ai, yawa, ilal manade yawa. Antie nyabiro nyoro. Ne awinjo mana kuom jaroni isedonjo acho ni bia akale ka amosi matin. Omboto je idonj nayo. Ah, mane wagony gigi bwana. Eh. Mae sa. Eh. Owada osiepa. Koro wadonjo gwedhini ni ot. Eh. Mae time eh. Eh, Bedi ng'ato. abet baba. Ai, yawa mano kom yawa. Mano kaka mano kom baba noola e ot. Ai. Wan wanyalo wuok ka nowuondi nochuli. To biro mana bilo kombe gigi. Wuonyo gom. Antie. To chal nade yawa? Jalo to tinde aneni mana e mbui. E mbui ka aneni mono Facebook aneni ilemo saidi. Ji osewuoyo ni koda ka gi ka. Wi kanye magede. Mane kar. Facebook kanyo aneno ni ilemo, ilemo, ilemo. Alemo ma ji osewuoyo lemba ni romo maka roma ni koda ni ji osewuoyo ma nyaka agombo wuonya lelo. Goga kinyi. Osewuoye. Osewuoyo mar atari. Koro abe abiro ka. Nawinjo wach koa kuom jaro mosiepa. Hmm? Jaro wachona ni nitie gik moko mane biro go ka. To en ing'e ni obokore ni mago gike, but ang'e ni osiep manie kinda kodi, dadi wuonyo ngum. Jaro dwa mana oketha kodi, mago to gika mane ikelo. Ting'e ni obokore ni mago gige, to ang'e maber ni in kaka nwachandore kodi wuonyo ngong'a. Ok inyal thwa gi ng'ato nikelo ne gik moko kara an nikelona. Actually, mago gik makelo to mag jaro. We, we aom gi ane. Bibi chake ikwedo. Ikwedo osiepni. Matek manade. Osiepna tikelo akweda. Othala gi beti malwar nyaka korgi e. Othala ma... Mano iluongo ni Franco wuod Makiadi. Mano ne jakanisa na. Ariwo arus Franco didi. An jadolo Mboto personally. Ariwo Franco mokwongo, mar ariyo, mar adek. Franco nobaga gi arus. Ariwo more than 50 times. Ng'at achiel. Eh? Yes. Giluonga ni jadolo Mboto, Omboto Chuodani, OCS, OCPD, PPO, Inspector General, Commander of Konyanga Yeko Defense Forces. I don't know, sir. CEO mar Nyando Pitero Fellowship. Sana wuok marach kaka CEO mar Nyando Pitero Fellowship Church. Tich adek ka tich adek warado Lolwe TV saa 2:30 otieno. Yes. To sani be ng'ato ang'ata maneno Lolwe TV tich adek saa 2:30 otieno mano ja Nyando Pitero Fellowship. Ija kanisa na. Yes. Jadolo, jadolo ni leave. Jadolo ni leave. Waiter. Wait, gemna divai, gemna divai, yes. Eh? To koro mano emomiyo in ka? Ang'is ni an onge joma nyalo yalo ne e kanisa na kacha. To koro yawo kanisa mar nyathino. To tudore nade kodi gi bet ka? Kawuono Jumapil onego bed ni in e kanisa. Koro adhi yalo ne kanisa modong' Tangalari ma kata mana jakristo mabiro e kanisano ema onge. Jokristo duto ringo te nyaka ka jaoda te nothianona wach kaendi mong'isa ni en odhi lemo Komboto. Koro gini okelo tungni nyaka e odi. Oda to antiere atiya wadhi adhiya kanyo lakini wach mar kanisa ni mok wawinjre maber gi jaoda. To sani kaka ne kanisa na osedhi mopodho. Eh, ayudo mana tich moro ka matin ma kojolo ma ema neno kaka dakonygo joga go bende. To ma to be ok nyal roma kata. Ema yudo ka jatindi dondi e kalot ni. Eh, Wedewo, kawuono Jumapil ok onego bed ni bet ka. Kata obedo mana ni kijana no omboto no yawo kanisa. Ing'a jadolo, dola dola chunyi idhi leme kanisa neno. Wachno to pod aneno ka paro matin. Ok apar apara wachno maber. Dol chunyi idhi lem, tembe mineno timore ino, mago gik mondik e muma ka. Mago gik ma kik chandi. Mago iwacho ni fulfillment of the Bible, mago gik mok chandi. Dola dola chunyi kanisa ombotono, ema imbe mondo idhi ileme. Gima anyalo nyisi niya, abiro mana konyi gi lamo. Onge wach jadolo. We atema atema iwacho ni nyaka waher kata nyaka wasigu gi. To puonjno to tek, tek samoro tek. Abiro mana konyi e lamo to imbe lam, an kata kumineno koro achamoni. Adhi adhiya kanisa marado mbele na kae ma ang' naleme. Abiro konyi lamo, bed abeda gi kwe. Eh, keta e lamo wadwa. Akelo ne jalo gik moko ka. Ai. Ah, wiya wil gi muma. Iwil gi muma. Wiya wil gi muma. Wabila ne bagno. Bagno ber manade. Ai. Bago ndisa manade yawa. Bago ndisa magombo mana dok skul. Mano gima nyalo timo in gi immediate effect. Nadok mana pre unit. In upenja gimomiyo adok e pre unit napenji to in to niweye adi. Ah, daddy. Mondo muma ka akelo muma ma oting'o wach mangima. Aha. Muma ma isome to lokoni kwe. Isomo maloki. Maloki. Maonge gima niketo ng'ama loko e kanisa ni o kuchung' e sinagogi to jalok kanisa be dwaro bar kodi sadaka onge gimoro ailano. Muma itself loko. Loko. Koro pesa no ubare gi muma. Dong. Mano akelo ne jaro mondo wach Nyasaye odhi nyime. Muma pek kama nade yawa? Ma ok mana muma itiyo godo e kot. Ah, daddy, idhi marach, daddy. Wuonyo ngunga idhi marach. Eh. Mane. Koro wuonyo ngunga. In kaka osiepna machandore kod malich ma ng'ama ne dhoge mit ma jogweng' te nong'eyo. Dhogi ne mit ji mane chami maonge. Sani koro Nyasaye ogolo ni taya. In ema koro ichape gweng'. Jaro koro ikelo ne gik moko malich. An to koro kaka osiepni. Weya nang'o kaka jadolo tidolo lweti nono ma kata ka nyarombo ma kanisa kata nyathi kanisa ni ya jadolo jadolo. Nyamna sweet ma kia ibolo ni nyathi. Jaro ema akelo ne gik moko. To wadeda chami kanyo. Idhi yude in kode kanyo. To ah, gimoro nitie ka matin inyalo chako. Chak gi ma. Daddy, amiya yawa. Ma to koro ahero ni mane miketago malich ma gima chuny ne geno gi gima lwedo rado kopogore ya daddy. Ng'ama oseloso pesa ok Mano, ng'eny. mano, mano ichako godo. An imiya mana miya yawa. Mama osebiro ne miya. Miya yawa daddy yawa. Miya yawa. Miya ne gin gimo malich jana wuod to mae gimo miya yawa. Miya yawa. Ya to pela abeda moya daddy yawa. Miya. Soja boy. Chal nade babu? Ang'o motimre? Ne awacho osiepa, ibedo nang'o? Amisi ogoyi noma. Timre nade kendo? Nomiyi 20,000 mondo idhi ineg Omboto to kinege. Jadolo Omboto. Macha ng'ama noma babu. Jadolo Omboto ng'ama werigo. Macha ng'ama noma ma. Wan wadhi mana ji ariyo. Wan wadhi ma ji ariyo tiwinjo nonego ji aboro. Go koni ma ng'ato achiel lewo chot. Jadolo Omboto babu. Jadolo Omboto ng'ama noma. Jadolo Omboto osenego kata lwang'ni. Kata suna kende. Jadolo Omboto. Eh. An iluonga ni Linda Nathan, nyako ma kata kodonjo e odi to stima olal, to kik ibed gi wasiwasi because there is no difference. Odi pod rieny. Amoni chieng' tich adek ka tich adek, saa ariyo gi nus mar otieno, wan e Lolwe TV ka waneno Jadolo Omboto. Kete mana kanyo. Ng'ato koro itimo nade sani? Ing'ama osiepna, but wach moro chanda ka. Wach mane mochandi? Jaro ncha romogo, to jaro kwaya pes kong'o. Jaro kwayi pes kong'o. Jaro. Jaro kwaya pes kong'o. Mano nokier akiera e wach Nyasaye nokier matin. Ang'e nodhi go chonge ne Nyasaye to okwa ng'wono. To gik matimore gi jolamo te. To ka medo dak dhoge, to chako wacho ni pod idhi mana nyime go ohandi mar ombidho. An adhi nyime auso ombidho. Jalo ketho nyinge e gweng' manade? An jadolo maduong' auso ombidho. Tina ng'e auso ne auso ne malaika koso Abraham koso ng'a? Omako dhoga ing'ama go lweny musalaba lweny dhi e polo. Oh. Apenja ni Mikael. Mikael ni be naseuso ne go ombidho. Malaika mane? Dapenje malaike motia kuma roho. Ni be aseuso ne roho mane ombidho. Jalo ketho nyinge e gweng'. Wawe kamano dadi wunyugo. Ma tim ok ditim e diendi ka. Ing'ama osewuotho Nairobi malich mok dimiya miya ok en gima ber kata matin. Ma e sama iyude pesa ni, ma e sama alamo ni ji rod nigi pesa mo maber. Onego bed ni ageno ni en alufu ana, alufe gi gi bathe, alufe gi bathe. Koro ne miye migol, magi to koro ichako na. Ma e sama inyalo lemni ka ing'ama oa Nairobi malich gi ot malich, miye migolo yawa. Mano gima biro lemoni mana kod chiwo mari. Ma e gima koro kokuong'u, kosekuong'u to wacho ni okuong'u e yo marach. An asekuong'o mama moro ma iye odongo mo monyuol e wi yien kodhi moto. Mago tich masetimo te to be pok alando ne ng'ato. Koro dadi ng'ama osiepna ma kihedhori kama nibukori nigolo miya gi ot migero ni miya gi ot ni ok ne timne kama. Kel kel mia na mia alufu. Ami mia dhiang' ok daduoke e min dadi dhiang' ok daduoke e min iwinjo ok dabi ni od permanent ni Imiya miya. An osetuga kili na mang'eny, osetuga kili na mang'eny ok abi timo tim aila no. To wan gi unyongo ng'e, ng'ama osetiyo Nairobi higni gi higni amin, oseloso pesa. Mondo gwedhi itamori wach Nyasaye, ok idwa ni gwedhi, miya migolo. Koro miya tigwedhi go nang'o? Wewe mondo kuong'i, ka kuong'e migolo. Mano mabiro kuong'i we adhi. Kara bed piny mondo mino Paulo sewa mage. Ah, ah, ok anyal timo tim aila no. Ka koro ichako kama gi miya, dong' orungi mang' ng'ama dhi e odni. Kaka ichako no kurungi madhi nade e odni, kaka ichako gi miel. Amadho rungi e od lo, achako aduogo amadho rungi e od family. Mano ok nyal timore. Ok amadho rungi, orungi square iwinja. Orungi en orungi ma kata udende ni kofi, orungi en orungi, weuru tema. Kendo akuong'i mana kachopo e laro kanyo, an ok adwa weche manono. Ok nyal timore jadolo mosiepni, gimoro aila ni. Kendo adwa temo tienda ma we twe odni, adwa we malaria plus plus e dier odni. Malaria plus plus, adwa bedo e dier odni. Adwa yie kaka machal nade. Ayuol Nyasaye wuon. Osiepna ni bende en adier. Ok inyal golo gima chuny dwaro, igolo gima obo dwaro. Ma ng'ama chal nade ni? Nyalo weche moko manono go kadonji. Kar mana ng'ama nono, temo tamore donjo. Nyaka wuoche yo wang' kodi. Koso en otoyo morwako de bro. Akuong'o. Eh. Eh. Gikori ni te. Gikori ni te. Gideni ni te. Bwana Soja Boy bwana. Iwacho nang'o no? Iringo jadolo. Gikori ni te. Bwana Soja Boy bwana. Jadolo mbono pok onego kata lwang'ni. An awuon, an Kata awuon. suna. An awuon gi denda ni te jadolo mboto wuonda to en ng'ama pok onego kata mana lwang'ni kende. Iwacho nang'o no? Ma an adier gi denda ni te an awuon. Jadolo mboto pok onego kata mana lwang'ni. Kata suna achiel. To an ang'ama oseoro ji e sanduku, jomoko igolo e gazet mana kiregesha. Moko nielo gi nyinga an awuon jadolo mboto, mjinga no nya wuonda gi kora ni te. An awuon. Onge mana wang'. An ema jadolo nya wuonda. Gidedi ni te. Soja, Soja Boy. Bwana. Obo mi wax kendo adiera. Adhi mana rado. Asekowo ji mang'eny, jomoko nie lowo nigi nyinga, moko um e sanduku. Jadolo mboto ng'a pok onego lwang'ni an awuon wuonda. An awuon gi denda ni te osiep. An soja boy mong'ere. Jadolo mboto dhi yudo osiep. Koro dosi to oseng'eyo ni uchamo 20,000. Koro ti gi wiyi. Waradi. An awuon adier. An awuon gi denda ni adier an awuon. Jadolo mboto adier. Eh. Wadhi mana rado onge wang'. Jadolo mboto dhi ng'e ni an ng'a, wadhi rado adier.